Mbalariany ma Pwani koriwore gi jotelo mag kanise mawuok adhuadh Nam Chumbi okawo chung' motegno madhi ataro gi chike mag dinde makelo pek e neno ni gibedo gi winjruok makare e kindgi. Kotelnegi kod jadolo Richard Ooko, jopuonjre go ombulu e wi larruok e wi jiwo kanyakla mar dinde mopogore e pacho ka, kaachiel gi chenro mag gwenge makelo jotelo mag kanise mag Islam gi Jokristo kanyakla mondo mi gitiek ohinga mosebedo ka thiro dongruok e gwenge, ka giloso e wi ber mabiro e kinde mag keto pogruok thenge kendo rwako tiyo kanyakla ma jodolo e wi dinde mopogore. Kiwa na wengi viongozi wa kidini kama ndugu zangu hapa akina Alfan, Sheikh Alfan, akina Takbir, ambao wataweza hata kuelewa mambo ya Kikatoliki na sisi tuelewe mambo ya Kiislamu, hatutawahi kutenganishwa kamwe kwa misingi ya kidini. Previously it was about converting people. Either you convert into Christianity or you convert into Islam. And today it is vice versa. Today it is about coming together as a team of religions so that we can address our issues here in Africa. We have got many issues, of course. Poverty must be addressed. Bad governance must be addressed. Ilikuwa wakati unapokaa Muislamu na Mkristo ilikuwa kuna grudge kubwa sana. Mpaka ikatokea mambo radicalization, mambo extremism, lakini kwa sababu ya ushirikiano baina ya Waislamu na Wakristo, nadhani tumeona kwamba mambo kama haya yameanza kufanya nini? Kupotea na kuisha kabisa. Doho maduong' ma Siaya koro nyalo chako tiyo kaka pile bang' chenro mag dohono ne chungi apoya nono kaluwore gi tho mane en jang'ad bura